jotijego dwaro mar mondo mi giyud ratichgi kendo ndikigi tich e yo makare. Duto to biro bedo kwatwakie ng'anyo mago mag nurses bende kanyakla koda okang' ma bende duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC osekawo mano mar nono chal mano mar thieth e kaunti ma Siaya. Kiny ma kawuono Nyakorom Gajwang' antiere kod welo ma bende wuok e kaunti ma Siaya. Nyakorom Gajwang' ma bende biro bedo kwatudre godo. Achake gi Chris Owala ma bende en jatatije kar riwruok mong'ere kaka Community Initiative Action Group, bende en jakedne ratich oganda e pacho ka. Owala kinyalo mana winja hamusi ni oyawore ichio nade kintiere studio maro e kaunti ma Kisumu. Achie maber Sharon, ibe ageno ni chie maber. Achie maber, erokamano ahinya. Wachaka nagi chal mar thieth e kaunti ma Siaya, kurka kori nene nade? Sharon, wach mar thieth ma Siaya koka kora ok en maber ahinya. Ing'eyo maber no thieth en jatich, ok en building maonge jatich. Kama wuoye ni nitie od thieth mang'eny masani moko lor, moko jotuo ok nyal yudo konyruok kaka dwarore. Kidhi Papo Riang' nolor chakre tich abich mane jogi oter dala. Kidhi Kunya, kidhi Usigu ok ti maber, kidhi Ostande karibu te mane jogi tie nikech ne nitie jomoter dala gi moko ne gin nyaka in charges. Koro ng'iso ni sama en in charge en mene kifungu mar od thieth kanyo. Kuonde moko nobedo expanded kaka Usenge en dispensary chon. Koro nyocho bedo expanded to health center nikech jotich nyocho medre. Koro gima timre en koro giro duogo level 2 kaka mane gi aecha. Koro wach thieth ma Siaya ok kama ber nikech ji 382 kama gi ae ok tin. To wach thieth no ok en gima osebedo marach machakre sani, en gima osebedo ka ok ber to koro rache zaidi nikech jotelo ma Siaya be ok gin bothered. Koro gin joma chalo loko ohala kod ngima dhano.